B. Apisa mag KWS maitudo kod lal gi nek mar jalupo Brian Odhiambo oyud ni simbegi nitie e alwora achiel kod sama sim Brian ne yudre e kinde mane olal tarik 18 dwe mar achiel higani. Moyang kod joneno achiel Hassan Salado manomi ting' mar manyo ji mane ogochnegi kod apisa auchiel go mag KWS e kinde 10 nyaka 21 dwe mar achiel higani. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi leronwa, joneno mamoko 4 biro chiwo nendgi tarik 1 dwe mar 9 higani. E wuoth mar manyo ratiro ne jalupo Brian Odhiambo mane olal tarik 18 dwe mar achiel higani, wachopo e doho ma Nakuru mar winjo bura kod neno mag joneno ariyo. Janeno ma okwongo Hassan Salado, apisa mar Safaricom mane oket kod ting' mar mokwongo rango kendo menyo nembni mag Alvio Kelo, ma en namba ma ondiki nying min od Brian, kendo ma Brian ne tiyogo e kinde mane olal. Apisa mag KWS ma oriwo Alexander Lorogoi, Isaac Odhiambo, Michael Wabukala, Evans Kipsang kod Abdulrahman Sudi, kendo yango kaponi e historia mag gocho maggi negiloso kod ng'agini. E neno mar Salado, e kind saa 4 nyaka saa 4 gi dakika 55, nembni mag simu mag apisa 4 mag KWS ne yudore e alwora achiel kod kama ne simb Brian Odhiambo ni nitie mano kivumbini. Apisa gi oriwo Alexander ma simbe ne nenore saa 4 gi dakika 45, Michael Wabukala saa 4 kod dakika 48, Evans Kipsang saa 4 dakika 55, kaachiel gi Isaac Odhiambo mane neno kivumbini saa 4 kod dakika 44. E kind sechegi bende ma Brian ne yudore e kivumbini. At 16:07, the missing person was spotted at Karunga. Yes. You confirm that? Yes. Also confirm that at 22:06. Yes. He received a phone call. The missing person received a phone call for a duration of 5. I don't know the 5 stands for what is it meaning? At what time? 22:06. 22:06. That's not a call. That's a forwarding call. The duration written 5 indicates what exactly? This is a forwarding call. Forwarded call. Yeah, this is a forwarded call. And the location? It is just continuation of Karunga. The five. It was just a second. 5 second. Yeah. Yes. 7 type of different number. 7 different number called in. Yeah. And why is the location not indicated in this call log? It is just a continuation. You can even see from other pages. Like at 16:07 hours. Janeno marariyo Emmanuel Koech, ma en jalup director mar Nakuru National Park, koni osetiyo apisno kuom dweche 4 kende, ka e tarik 18 mane Brian olalie, ne onge andika moro amora e buk mar jal mane omaki kod apisas mag KWS. Oyango ni chikgi ok oyie mondo mi mak ng'ato ma ok ondiki ni omake. Your Honor, it's supposed to be recorded if there is any arrests made. That there is not an iota of record of any arrests at Lake Nakuru National Park made on the 18th of January 2025. I have not seen any record. You have not seen a single record. And you've said this was anomalous, this was abnormal. Neno mar ji ariyo gi oloro doho ma kawuono, ka joneno mamoko 4 to chano chiwo neno mag gi tarik 1 dwe mar 9 higani. The matter to proceed for further hearing on. Yes, we proceed on the 1st of September 2025. Brian ne olal tarik 18 dwe mar 1, kendo ne oyud ringre ne dwe 1 bang' lal mare, lal kod nek mane okelo lweny kod ng'anyo e kaunti ma Nakuru. Judith Omondi, Ramogi TV. Boniface Mwangi manyo makegi okwach kich chieng'